Belinda Adhiambo. Kawachako ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, Speaker marod bura ma Kilifi Teddy Mwambire kod jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga gin mokum jotelo mag Azimio manodonyagi kod ketho mar chayo telo kendo bago ng'anyo ataro mar chik e kind ketho mamoko. Afisa auchiel mag kaunti ma Nairobi bende nochopo nyim doho kawuono tok mag ewi siayo rowere mondo odhi nyime gi ng'anyo. To e kaunti ma Siaya ywaruok mapek nomuoche kendo obila kod jong'anyo e nyim doho ma Siaya wi achije ang'wen kama oting'o MCA ma Siaya Township James Obiero mane omaki. Otare owe thuolo gi rambun mar silings 100,000 ka orito dok e doho kendo tarik 24 dweni. Thoth joma nomaki e ng'anyo notere nyim doho kawuono ka jomoko to pod ogeng'negi e tesend obila. Ramogi wadhi achiel kachiel e doho ma Milimani boma Nairobi ka kama bura mar Babu Owino kachiel koda joma moko dhi e nyime. So, Your Honor, in as much as I said that I may not envy the position you find yourself in, I think that what is before you is a very simple duty. And that is to send a message to the police, to the prosecution, and to the country at large. You mind if I interrupt you again? Well, I am entirely in your hands. Thank you, ma'am. Ramogi achiel kachiel mano doho ma Milimani kama bende koro bura mar jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kachiel koda jomoko auchiel manomaki kaluwore koda ng'anyo mobag koda Azimio dhi e nyime. Magi kaluwore koda buche mathoth ma bende koro piny owacho oketo ne jogo mane omaki ka thothgi odonjagi koda kethogo mag bago ng'anyo ataro mar chik kachiel koda chayo telo mapacho kam. Ramogi wabiro winjo ni burano makare kendo wabiro chiwo ni report kaluwore koda bura ma jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kachiel koda pisas moko auchiel e kaunti ma Nairobi.